Gavana mar kaunti ma Narok Patrick Ntutu owalo jotend migepe 10 mabiro tayo migepe mopogore opogore e kauntino. Jotelo mowalgo gin kaka David Muntet mabiro tayo migawo mar omenda, Johnson Sarani owal kaka jatend migawo mar ohala kod limbe, Joyce Keshe biro tayo migawo mar pur kod lupo ka Robert Simotwo biro telo ne migawo mar somo kod chenro mag ojende e kauntino. Vivian Sereti biro chung' ne migawo mar gedo kod dongruok mag gwenge, migawo manosebedo ka omako e tend kaunti mokalo. Linus Nairimo biro tayo migawo mar tudruok. Josephine Ng'eno biro telo ne migawo mar jotije piny owacho mag kaunti ma Narok ka Johana Rotich biro tayo migawo mar pi, bunge to kod alwora. John Gatua manorem e laro kom mar MCA ma Narok Township hape oleng'ore ma owal kaka jatend migawo mar apeyni ka Anthony Namunkuk biro telo ne migawo mar ler kod thieth. Gavana no bende owalo John Tuya kaka jagoro ma Kojolo mar kaunti ma Narok bang' jagoro mar kaunti no Elizabeth Lolchoki Gwetao. Gavana Ntutu osechiwo listi mar jotelo mowalogo ne spika mar od bura mar kaunti ma Narok mabiro loso chenro mar dayo dho jotelogo e od bura ma Narok kapok gichamo muma ayanga mar chako tich.